Ka wadhi nyime en ni nyasi mar nyisruok weche mag pur ma higani e Kisumo oyaw ayanga kawuono ndalo 3 tok kane ochakore kama jotelo jiwo keto maino e weche mag pur manyasani. Mana kaka lipota marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo leronwa, joma nyiso mwandugi ywak ni oganda yuore e nyasino kidam kidam, gino momiyo ohala ni piny mokalo. Nyasino mane otelie kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili oywayo jonyiso mwandu maeo 100, jopur, jotend sirikal e kind jomamoko kod thoro wach mar jiwo pur manyasani mong'ere ni Promoting Climate Smart Agriculture. Owili okoni ma en thuolo makare mar oganda ahinya to ne jopur mondo osum paro ewi kaka ginyalo medo ndhadho e weche pur kendo jiwo pur manyasani e konyo nyayo chiemo moromo kod bero ochumi. Kawuono ni wawuotho e migepe mopogore opogore ma ne nie show ka kawuono, kendo aneno gik mang'eny ahinya manyalo wacho ni beyo ma jopur nyalo some rieko ma gitimo weche mag pur mondo mi giyud yuto mang'eny manyalo miyo wabedo gi chiemo moromo e kuonde ma wadake, to bende nyalo miyo wayudo chiemo mang'eny ma bende wanyalo uso mondo miwa pesa mwabedo gang'owa mwabedo godo e ofukuwa. Port ma Kisumu to korka korgi oyango ni gidhi loso port matindo 13 madhi konyo e loso thuolo mag tije ne rowere kendo yaro tudruok mar ohala. In terms of job creation, it has impacted on the region, and not only in Kisumu per se. We have also a plan to do 13 satellite ports, of which shall create employment to our youth, but more so create business opportunities in terms of ease of doing business, in terms of the interconnectivity of county to county, and also the aspect of us taking advantage of the regional areas of Uganda and Tanzania in terms of the business transactions that are there. Jola mane okelo mwandugi e nyisruok puoyo nyasi ma higani kata obedo ni ndalo 3 mokalo oganda kod uso osebedo kidam kidam. Gin kod geno ni tok yawo nyasino ayanga kawuono ndalo 2 modong' oganda kod ohala dhi medore. E show kar kaendie kawuono e pacha wuon kaluwore kod gik mana aseneno chien ma kawuono bet ber ber malo kaka chon. Kawuono oyawe officially, koro waparo ni tokeni kaka kiny bende en weekend, ng'eny ji koro dwa biro nikech ng'eny ji bende apo ntiere tijegi. Koro kochakre kiny, ang'e maber ni kiny to koro kiny waus maber. Kuom mano, jo Agricultural Society of Kenya okawo thuolono mar kwayo oganda mondo owuog oko kar romgi oyore nyasi ndalo 2 modong'gi mondo ginyal sumo paro kuom jonyis mwandu mopogore opogore kaka yor bero weche pur pacho ka. I would also like to welcome all the showgoers who are intending to come. The show now is officially opened. We have a lot of very, very good exhibitions, a total of over 102 exhibitors who are already on the ground. So watemo puonjo ji mondo gitim pur kata pith ma en climate smart. Emomiyo ka wa encourage ji ka gibiro to gibiro yudo puonjruok mang'eny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, alap Mamambo Leo, Kaunti ma Kisumu. Jopur niang' mawuok e gwenge mopogore opogore yo milambo ma Nyanza dwaro ni sirikal kokalo e migawo mar pur mondo ochungi kata duok chien wach sukari ma nengone yot mirwako e pacho ka kowuok e pinje ma oko ma gikoni nego kembe kod sekta mar sukari kendo hinyo jopur niang' e pacho ka. Jopur go koni kembe sukari koro deko kapok ong'ado niangegi ka chudo bende lewo. Mawuok Ndhiwa kod gwenge mamoko mipuro niang' e milambo ma Nyanza ka otele gi Austin Ouma kod Rafael Otiri mane loso e gweng' ma Kobodwe kar chud bura ma Ndhiwa.